Gedo mapao tuke ma Ithokwe ochopo kwana tamalo praboro ma en kaluwore kod jatend migawo ma tuke Mvurya kano loso tok timo limbe kendo goyo piksen. Mvurya wacho ni chenro mag gedo no ni wang'e kendo gigeno tieke tarik 6 dwe mar 10 higani. Mvurya manoten kod gavana ma Kitui Julius Malombe nolero ni gedo mapao tuke no biro rumo kendo chiwo thuolo mar bago nyasi ma tarik 10 Mashujaa Day kendo tok mani biro tigodo mar bago tuke mopogore opogore kendo jiwo talante gwenge mag Kitui. Pauno igeno mar biro tingo ji 10,000 ka otieke. The progress is good. We are now at 80% of the overall works, and we are still on schedule, to ensure that we take over this facility on the 6th of October. His Excellency the President directed, that we do this facility so that Kitui can host Mashujaa Day, and that is what is happening. We are delivering that promise. So I just want to say that we are happy and will continue to monitor so that the remaining works can also be completed in record time.